miwa piny ka be watiyo go maber. We koro Paul Ten Nyalo check point ne kapok koro mane kana koro kang'iyo story moro mar agriculture side ni giwacho ni gikelo fertilizers, but ei kelo fertilizers ni mang'eny wayudo ni gin fake fertilizers mosebedo ka yudore dong matiende mano pod corruption. Ineno gikelo ni gikelo fertilizers ni gitiyo gi pesa mang'eny, lakini much of it fake ni nini mano onge gima konyowa godo. Onego gikela gik matiyo manyalo konyo agriculture side. Alafu koro wawacho ni kopogore gi mogo mabet beche pod berber, gik modong te onge. Koro winj kada mana kumulo suru. Koro awach kanyo pod obiro pesa michuli, pesa no ng'eny ahinya. Kose ng'ad pesa no pok igoyo monthly budget ni gimoro amora, school fees pok ichulo, pok ing'iyo rent gini, gik mang'eny. Koro matiende ni onge gimwanya yie ni kata despite ni ero ging'iyo ni gitiyo one side, but a bigger percentage onge gima timo, onge gima lokore. Kwa ng'iyo supporters, jok ma support wach broad based en gimoro atamalo 22 54 pod ok support the government. Mano higher percentage ma pod waya yie ni piny ngima mar Kenya pod ok support gini. King'iyo side mar Nyanza, ero Raila donje iye kanyo, ji neno ni mano betrayal mano timonwa. Ji mang'eny atamalo 25 kende ema support nani Raila e wach mano donjeni. Koro daka oyuyo gi sani nikech dakika 30